mag piny. Ramogi kidwaro mago kod mamoko mathoth ahinya. Twak marwa mar rameny piny midhiambo ma kawuono wang'iyo kendo wagmenyo weche mag pur gi chiemo moromo e pacho ka. E kinde ni mabende oro omako moko kuom gwenge mathurka. Kik idhi mabor, kete Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Asiroko bangle kod study. Kori nyalo ngisa kuma behind tie. Sani gima onego watim en manyo behind. Wadhi? To en ang'o momiyo ini konya? Nikech adwaro jaoda. Nice video. An naketo wembe matindo tindo e healthy. Mondo ng'ad lwet behind komulo. Onge wach. Adwa na tangni kaka johera bet ga mama ma ini ba winja lit to onge gimi ba timo kata dichie. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get bold and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11, and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ramogi thuolo machielo kenda rwakini machiegni koro wadonjo e tielo mar ariyo, tielo mar rameny piny. Rameny piny chakore weche manyien. Ma koro tielo ma wamenye piny gi welo mopogore opogore manigi lony sectors mopogore opogore
mag ngima oganda ma pile pile. Kawuono wamenyo weche mag pur kaachiel kod bedo gi chiemo moromo e pacho ka. Odhiambo ma kawuono, kata odiechieng' ma kawuono, jatend piny Kenya William Ruto timo romo kod jotend migepe, kendo buch jotend migepe no okalo weche moko. Gin weche mamulo ngimani hie kaka oganda ja Kenya. Gin wach ma ong'adi ma bende nyalo kelo lokruok e chal kaka waseneno ka wang'iyo kit chiemo ma wachamo e pacho ka, kata bende biro chuno mondo koro wang'i gik mowachi ni winjo bed ni time e pacho ka. Magi gin weche ma mulo ngimani Nyakuramogi. Kik idhi mabor, inyalo ndiko na nambari 3600. Bende ibiro ndiko na kokalo e Facebook marwa mar Ramogi TV. Twitter handle en @Ramogi TV KE. Bende inyalo luwo @GeorgeBati_. Mago gin weche ma wan go. Dada ni mondo mi arwak koro achiel kachiel jalony marwa ma bende wan go ka Dr. Chris Ojieo Ataro, ma bende osedonjo ka par ni obiro ka Nyakuramogi mondo mi oketnwa ler ni to weche miwacho kata mano kal gi buch jotend migepe gi gin mage. Romo ni nochwoe kom gi jatend piny Kenya William Ruto. Amosi kendo noimore. Oimore kendo. Machiegni Ramogi TV, mana kaka nwasetimo ni semoso nyikwa Ramogi Ajwang', nyiso ni koro waikore ne roje twak ayanga. Kamano. Buch jotend migepe okalo wach moro gima iluongo ni kothe momedi e nyinyo moro e igi, kata cham momedi e nyinyo moro e igi, ma iluongo ni GMO. Wanyalo ng'iyo higa mar 2012 piny owacho ne okumo bang' twak manotwere ahinya. Piny owacho nokumo kelo kothe kata cham mane tiere kod nyinyo momedi miluongo ni GMO gi e pacho ka, kani wacho ni nitiere kwiri moro manie igi. 2019 bende kothe mag pamba ma omedi e nyinyo ni bende nowacho ni koro kowinjo bed ni gole pinje ma oko kikele pacho ka. Nang'o nikech ne nitiere twak mar ariya ka ji yware koni gi koni, ji pingore koni gi koni, giwacho ni gini nitiere kod kwiri moro mopondo, kata kwiri moko manyalo kelo hinyruok ne ngima oganda. Kawuono ni buch jotend migepe owacho ni koro wit oko kum mano osegol motelogo, kendo koro inyalo rwak mwandu go e pacho ka. Jopiny bende nyalo pidho kothe ma omede nyinyo mag GMO gi. Wachak wawacho ni wapenjore kata dwokwa ni to gimiluongo ni GMO kata nyinyo ma iluongo ni GMO, genetically modified organisms gi gin ang'o gini? GMO ni en ang'o mondo jopiny ong'e? En kwiri koso en ang'o? Apani mokwongo wacho maber ikonyo jopiny mondo ging'e ni GMO nitie weche adek: genetically modified organism. Mondo mi wawinje maber, wawacha ni kuom weche adek ni gin ang'o gini. Yes. Achak gi wach mar adek mar organism. Yes. Kiwacho wach miluongo ni organism, oa kuom wach gimiluongo ni organ. Tiende ni nitie en gima nigi ngima kuome. Matieni gima onge ngima ok nyalo bedo genetically modified. Mokwongo. Koro onge GMO mar pi, onge GMO mar chumbi, onge GMO mar lo. GMO nyalo bedo mana yien, kothe, GMO nyalo bedo animals, wanyama, gik machal kamago. Yes. Koro mokwongo wakawo gimiluongo ni organism, matieni gima nitie gi ngima. And then wach mediere ka nitie ni modified, tiende ni oloke, ok ochal kaka ni Nyasaye ochwe mokwongo. Nitie kaka rieko mar dhano bende donje mondo okony mondo olokre gi yo moro. Kato wach mokwongo iluongo ni genetically. Genetically ka wacho wachno, to gima biro e pachwa wanyalo break it down: gene kata genetic. Koro nitie gene, nitie modified matieni oloke, then nitie organism matieni gima nigi ngima. Waloko gima nigi ngima e yor gene. Koro wachaka break down. Yes. Organism, awacho wach moro ni organ. Yes. Awuok kuom yien. Gik miluongo ni organ kuom yien chal kaka it yien, chal kaka maua, chal kaka olemo, kata gine, kata kodhi e iye kuro, stem ni mochung' ni kor yien no. Tiende yien. Parts mag yien go emwadendo ni organs mage. Ei parts mag yien gi, kidhi matut nitie gik miluongo ni tissues mariwore kanyakla kata loso organ. Kidhi e bwo tissues nitie gik makoro iluongo ni cells. Then koro ei cells ka nitie parts ariyo. Nitie part maoko ma ok control ahinya tabia mar yien. Then nitie part ma iye miluongo ni nucleus. Ei part mar nucleus ka nitie tol moro mabor
tonde tol no bor to luwore diriyo kaka lak nitie kama okegore gi malo gi piny mariwore kama. Ka giriwore kama ma giriere tir leke ma malo gi leke ma piny kodhi oromo nitie kaka nyaka girom. No kaka laki kon nitie nyaluogno ma iye gi ma mbele ka. Nyaluogno ma iye nyaka rom na gi ma iye no. To kikawe duoge mbele ka ineno mopogore. Koro gima biro miyo waluongo gimiluongo ni modification kata loko mana wacho ni loko cha. Tiende ni wakao leke ka mopogore kaka ne giromo cha. Wagwenyo gi. E gwenyo gi no pogo kido mar gima biro neno bang'e. E gwenyo no kigwenye matin tibiro kao ng'at moro mano luoro koyo koro bedo ng'ama jachirne koyo. Kata yien moro mano luoro koyo koro bedo jachirne koyo. Yien moro mane cham moro mane oluoro chieng', cham moro mane oluoro oro, cham moro mane oluoro kudni moro, cham moro mane oluoro tuo moro, nikech igwenyo leke ka matin. Ma nyiso ni samoro tuo mane nyalo make koro ok nyal make. Koro ok make. Ichalo ng'ama ogo abanda le ng'ane gimoro manyalo hinyo gima watemo mondo los miluongo ni organically modified ni. Genetically modified ni. Koro genetic modification process mar loke no en gwenyo leke gi. Gwenyo leke gi inyalo timnia. Inyalo muko leke mantie gi timie leke manyien. Kimuko leke gi timie leke manyien, ten leke ma piny gibiro romo gi mamalo e yo mopogore kata gibedo mopogore. Kata ko kamano tinyalo muko gi tisudo gi. Koro nitie processes adi ariyo. Keto manyien migolo kamoro machielo kelo ka kata golo magi mondo isudgi. Processes ariyo go bro miyo wagi miluongo ni genetically modified organism. Daktari usebedo kutimo nonro mathoth ahinya e piny Kenya ka kod pinje mamoko bende mag Afrika ewi weche mag pur ka. Wang'eyo ni sama lokruok makama otim gin ber mage magin godo ne oganda. Sewacho mokwongo ni chal ka gima gigi koro dhi gwenyore ne tuoche moko ma samoro dipo ka nyalo hinyogi. Sama gigwenyore ne tuoche ma oko gi mondo gidong mapiyo kata gidong maber. E ngima oganda ka nikech nitiere gik moko momedi e iye. Kinde ka kinde winjo ka jolony weche mag thieth temo ng'ado rieko ni chamuru gik ma olosi ma onge gima omedie. Kae ma koro penjo bire ne jopiny. Dipo ni gwenyo gigi kelo gimoro manyalo kelo chochni matin e dend dhano koso onge gimoro amora manyien manyalo chocho dend dhano. Anyalo dendo gino ni myth. Paro moro ma ji para kata wach moro kosechakore ngeni kuoth bende kochakore matin ti chako kuoth ka tichaki go ne nyawadu mbaka to nyawadu bedhe go ne nyawadgi mbaka no nyalo kere makuro chal ka gima ina die to kare ne miriambo dongi wach mano timore ng'ato chaka kuoth moro chaka ni wuod batini ingeni wuod batini jakuo to koro ji para ni wuod batini jakuo die to kare kata gima no sekwalo e kaka genetically modified organism gi GMOs gi kuoth moro chakore achaka matin ma samoro ng'ato chako gi pache. Mano e yo ma ji paro ni ni kichame to bro ketho ngimani, obro kelo kansa, ki obro timi nade. Chutho ki iwacho adier, samoro cham ma ok otimne genetic modification, cham ma ok GMO, samoro nyalo bedo marach molo GMO. Awacho kamano nang'o? Nikech kikawo GMO gima miyo itimo modification gwenyruok mana wacho cha. Gwenyruok no nyalo tim mondo mi ti gi chemicals matin mar nego kute kata matin mar geng'o tuoche. To tiende ni cham motimne GMO, genetic modification cha, to kod cham ma ok otimne genetic modification, kiketo gi kanyakla, mane ok otimne genetic modification ni kudni biro ire. Kata wabiro nyiso mkulima ni iwinjo kudni no kobiro to ringe duka ng'ane kache dhi nyiewo yath timang'o igo kuome. Yadhno kigoyo biro dong' kuom yien no. Yath kosedong' kuom yien no to wabiro kawo yadhno wachamo. Seche mwachamo yadhno wahinyo ngimawa moloyo ka dino watim genetic modification ma wageng'o yo ma yath ok chopgo kuom yien no. Koro samoro ng'ato nyalo wacho ni genetic modification ema miyo yien bedo marach, cham bedo marach. Samoro rach moloyo mane ok otimne genetic modification. Nikech yedhe manyaka wago mondo wageng' tuoche, yedhe manyaka wago mondo wageng' kute, kata mbolea manyaka waketi mondo cham odong maber. Madine watimo kada wanatimo GMO, chamno do bedo maber moloyo maonge kudni, maonge tuoche.
Daktari, ji ng'ato nyalo penjore ni nikech wasebedo ka wuoyo kuom yien ahinya kata kothe, to ne wacho ni gik manigi ngima inyalo lok chal margi. Ma oting'o kata ka gwen ma ji chamo, gik machalo ka dhok ma bende samoro itere chiro. Samoro inyalo yudo ka dhiang' opong'. Ma king'iye to ka ng'ato ng'isi ni 80,000 tigolo kimiyo wang'i nikech ineno ka dieri oromore gi pesano kata oromore gi omendano. Sama oket gik machal kod magi kuom dhok, nikech iyudo ka tinde jok ma chwa dhok gi yedhe turi bende thoth. Magi bende gin GMO koso gina pa jomoko ma dwaro ni mondo dhok obed machwe mopong' mapiyo piyo mondo mi okas dongo margi. To ma inyalo nyiso ogandawa ang'o kotende kod wechegi. History mag GMO thothne kichako e higni mag 90 gi bathe kabiro nyaka sani thothne osebedo kuom cham. Nitie cham moluongo ni soybean, ok ang'e kaka wadende gi dholuo. En oganda moro kanyo. En kabind oganda moro kanyo. En kabind oganda, en koth oganda moro kanyo. Koth oganda moro kanyo. Jo adweno ng'eya ahinya soybean giloso go nyaka chak. Soybean. Yes. En apani en achiel kuom kothe mosetimne modification mang'eny ahinya. Lakini cham mokwongo manokwongo timne modification iluongo ni ne en nyanya. Lakini bang' mano osetim soybean, bang' mano osetim oduma osetimne modification mathoth ahinya. To a history mag animals, mag jamni. Yes. Modification mosetim tin sana. Kendo apani kadipo nitie ni inyalo kwan gi pok oromo higni 10 nyaka ni wuog genetically modified GMO mar mnyama kata chiel. Kendo thoth gi GMO mag wanyama go ok gin GMO mikelo mondo ji ocham, lakini gin mitiyogo mondo tim studies, mondo otim research. Itimo nonro. Mondo tim nonro. To gimomiyo itiyo kodgi mondo tim kodgi nonro, ng'ato nyalo koni ka gwenyoma, tachaka gwenyoma, anyalo yudo yath moro manyalo konyo dhano. To nikech wanyama kipimo gi cham, to gichiegni gi dhano malo kaka cham chiegni gi dhano. Gin gi remo, dhano be nigi remo. Koro studies mag gik mag korka yedhe kaka inyalo kony dhano kata kaka inyalo kony jamni manyalo konyowa inyalo tim gi GMO mag animals. Lakini GMO mag chiemo thothne osebedo kuom ka cham. Mag animals ma GMO ne dhi ni duong' ahinya ni en GMO. Mano to ok wang'eny wasechegi. To gik ma samoro ichuo godo dhok mondo mi odong mapiyo piyo miluongo ni booster gi gino iwacho ni ok gin GMO. Mano ok GMO, mano iluongo ni hormone. En pimo hormone en gima control, en gima konyo korka dongruok mar gimoro. Yien ni kode, dhano ni kode, nyaka wanyama ma wacho ka ni kodgi. Koro en ng'at pimo ni to koro en hormone mane mamiyo gini dongo, en hormone mane mathiro dongone. Koro mathiro dongone no wawe wamany manyalo miyo dongo piyo. Hormone ok en GMO. Hormone en mana chemical moro ei dende kanyo migolo tikoni okay, wasepimo waneno ka mae manyalo konyo dongone, wanyalo bedo kode mang'eny maromo nade mondo dongo mapiyo. Hormone kata dhano ne nitie seche ma ichopo e osiptal tikoni kwa pimi maber, hormone ma kamae metin go, koro wamiyi supplements. Seche ma wamiyi supplements go koro imuonyo GMO, wamiyi mana supplements mondo hormones mane in go matin mondo ochorre obed mang'eny. And ji mang'eny dhi e osiptal ka gituo tiyudo ka gima tuogi adier en mana balance mar hormone ma kata macha. Kare koro balance mar hormone ma kata macha cha kama ni malo ahinya to waduoke piny, kama ni piny ahinya to watere malo. Mano ok omiyo ilokori GMO nikech nomiyi hormone imuonyo. Alright, waseng'eyo chal mag gik ma osebed kitimo e lokruoge ma wawacho mag gwenyo gik moko mondo mi wayud cham manyalo kedo gi midhiero ma samoro nitiere gwengewa mondo wayud chiemo makare. Wang'eyo ni koro bura ma okal kawuono kata weche mokal e buj jotend migepe ma bende noyware gi jatend piny William Ruto. Kama piny Kenya nitiere sani gi lokruok mar chal mar kor lwasi, gin yore mage ma kaka jalony weche mag pur gi pith, weche mag agriculture kwariwo wanyalo tiyo godo mondo mi piny Kenya odresruok? Nikech ka wang'iyo sani lokruok mar kor lwasi osedonjore e pinje mathoth. Kata mana e piny Kenya ka koro sani waywago oro kendo ji yudo mana resruok kawuok kuom chiemb kony mioro negi gi piny owacho. Anyalo paro ni kane waromo ka kodi e ndalo machien nawacho wach moro nitie konyruok e kidienje adek. Yes. Kidieny mokwongo en short term, ndalo matin. Kaka koro sani ko wacho ni wayaw piny mondo mi okel chiemo.
mano short term en gima nyalo konyowa bang' kinde matin, lakini dwarore mondo wabed gi chiemo mwanyalo loso e pinywa ka, kendo wanyalo yudo pinywa ka nyalo yudore e yo makare. Ka nyalore to wabed gi mang'eny ma kata wambe wanyalo tere e pinje mamoko maoko. Mane kaka wabedo iluongo ni net exporter. To ka wan net importer ma wan chiemo moro ma wachamo to wagolo koa oko, tieni watiyo gi pesa mang'eny mondo mi wakel chiemo koa oko. Sana sana e kategori mar oil ka, kama ne wawache soybean, ting'eni soybean oil wuoke mang'eny. Kade wanyalo bedo gi soybean mang'eny ma wanyalo produce mang'eny e gweng'wa ka, mwa los oil mowuok ka ma wambe wausi, tinyalo yudo ka wan gi pesa mang'eny. Anyway, awacho short term, then kar wadhi e medium term. Koro medium term en kaka wanyalo konyore e yo machiegni, yo madiere ok machiegni ahinya to bende ok mabor ahinya diere kanyo, kaka koro yo manyocha giwacho ni wamiyo mbolea ng'eni kiny ok ni cham, lakini higa manyien inyalo yudo ka mbolea no miang'o yudo cham. Mano short term. Mano medium term. Kanyalore gimiyo nyaka kothe mudhi pidho, lakini kiparo e wang'a yo mabor ahinya mabiro mbele, to paro mage paro mariek mar yawo piny mondo wabed gi ok kata chiemo kende mano timne GMO, lakini bedo gi kothe mag GMO. Kothe mag GMO ogo en mana emphasis mar GMO ka, lakini kiwe emphasis mar GMO to nawacho niya, wabed gi kothe manyalo miyo watimo gimiluongo ni intensification. Wayudo cham mang'eny e area matin. Area tin, kama produce tin, lakini yuto marwa to keyo bedo mabuk, kata bed ni wapuro kama tin. Koro e yo makamano, cham ma samoro jopur sani tiyogo, awacho ni koro mi gine kilogram 100 kata 1000, kata kiwacho tons tiwacho ni tan achiel e eka achiel. Lakini kidhi e aina machielo, koro GMO kaka example, lakini wach general ni gine ma improved cham ma koro ma improved gi manyalo mi tan 6 e eka achiel. Ok go yo kang, kech go lie tan achiel oteri tan 6. Nyiso ni nigi medruok mar tan 5. Medruok mar tan 5. Koro gimonego wapar long term en kaka wanyalo yudo cham mamiyo wayudo tan mang'eny e area matin. Kinyalo paro kendo nawacho ni area wa ok medre. Yes. Onge piny mwadhi kwalo mondo Kenya med bedo mang'eny. Lakini population marwa to wamedo nyuolore. To kaka wamedo nyuolore e kaka kwerewa mane nigi puodho maduong', wan to puodho ma wabedo go medo bedo matin. Dok bedo mang'eny mag chiemo. Yes. Dwaro bedo mamalo. Kane kwaru nigi eka 100. Yes. To mon beno nyuoma 10. Dhako ka dhako no nyuolo yawuoyi 10. Tiende ni kipogo gi wuoyi ka wuoyi dong' mana gi eka achiel. To yawuoyi go bende konyuolo nyithindgi to eka achiel ne chak ipogo. Matieni eka medo bedo mana matin. Ok obi bedo mang'eny. Omedo mana dok matin. To ka waparo rieko mwanyalo golo go chiemo e eka matin no, chiemo bedo mang'eny kata eka tin. Mano paro ma long term. Achiel kuom gi en fertilizer, achiel kuom gi en irrigation water mane giwacho cha pi, mar adek en kodhi, to kodhi no anyalo wacho ni en namba 1. Ang'o miyo en namba 1? Nikech kikawo pi okoni in gi gine koro mar irrigation. In gi chenro mar kuoyo pi e puodho. Dhi kuo ne pi e puodho ka pi no ang' no germinate. Pi ok bi wuok e puodho no chako dongo. Akuo ne fertilizer kionge kodhi. Kodhi ok nyal fertilizer ok chak dongo. Gima nyaka ibed go namba 1 basic en kodhi maber. Koro kiseketo kodhi maber, eka pi dwarore, eka fertilizer dwarore, eka mbolea dwarore. Namba 1 ma nyaka ibed go namba 1 maber molo gik moko te en kodhi maber. Jomoko penjore kaluwore kod weche ma ji osego e mbaka e kinde mokalo ni to kothe ma iwacho ni gin ma ojiw tekruok margi e kedo kod tuoche gik machal kod mago kata mag dongo mapiyo mondo rakre gi lokruok mar chal kor lwasi gi sani. Keno margi bang' ka koro ji oseyudo keyo mabor, wacho ni kuom ranyisi apuro nyaeka na moro achiel, ayudo tan 6 kaka ni wacho chako wuok e tan 1 ma bende nasebedo kayudo. Koro keno mag gigi giponi gikethore mapiyo, to sama poni wakoro wagolo gi puothe owinjo bende wakano gi yo machalo nade, nikech ka bende nyalo miyo walal. Wanyalo bedo ni wayudo keyo mathoth, wachako wawito gi mapiyo seche ma wakeno marach, ma pod nyalo dwoko e dhier mar bedo maonge kod chiemo moromo. Ka inyalo wacho ang'o kaka jalony?
Awach ni weche moko ariyo. Achiel gi kizungu iluongo ni pre-harvest, mar achiel iluongo ni post-harvest. Pre-harvest en ni kapok ichope keyo, post-harvest en bang' keyo. Nitie weche matimore kapok ichope keyo mabiro affect weche mabiro timore kise keyo. Ka ok irito puodho maber e sama pok ikeyo cha, to nitie kaka effect mar puothi mane gik mane igolo e puodho ka biro bedo e stoni ka. Wach moro achiel mang'eny ji mang'eny ong'eyo iluongo ni aflatoxin. Aflatoxin ji paro ni oyudore mana e sto, lakini ochakore e puodho. Ka ok irito puothi maber ma igolo cham man gi aflatoxin matin, tiende ni kisetere e sto to odhi mamedore mos mos nikech koro en e sto kuno. Ang'o gini makelo kwiri mar aflatoxin ni ka wang'iye kochakore gi kama cham nie puodho nyaka gi sani, mondo wabed ni keyo ma wayudo obedo mago mabiro tero nyaka seche ma watiyo kodgi kaka chiemo? Wan gi kabind cham mopogore opogore, lakini wakaw ni example kata mfano mar njugu. Abro wacho kata mfano bende mar oduma, lakini wach mar njugu. Njugu nitie aina ma aflatoxin tin kuomgi, anyalo wacho ni gin resistant, to nitie bende yo mirito go puodho mondo aflatoxin obed matin, to nitie yo bende mitimo go keyo mondo aflatoxin obed matin. Mokwongo, ka ok ibedo gi pi moromo e puodho seche ma cham dongo, titiyo gi bende gi aina mar njugu ma ok resistant ne aflatoxin cha, to igolo njugu e puodho ma tayari ochoko aflatoxin matin matin. Koro seche miseneno njugu kidhi e puodho tiyudo ka nitie kabila njugu moro ma ka koth omo ni buoge matin ni to osechako ti. To nitie moko ka koth omo ni buoge matin ni tiyudo ka iye kucho kitoyo matin to lokore gi rangi moro machalo raburu chalo ka gima onyalo mako. Bas mano aina mar njugu marach. Koro aina mar njugu maber en aina mar njugu ma iye bedo maler, to bende ok otore nikech koth no ochwe, bende ok ochak germinate nikech koth no ochwe. Obedo ka en intact. Koro nyaka wang'e ni aina mar njugu mane wapidho ma ok okwanyo aflatoxin otere sto, kato puodho bende warito maber. Tinde nitie nyaka weche moko minyalo kuo e puodho kacha miluongo ni aflasafe. Aflasafe no duoko aflatoxin piny. Koro weche ariyo, agronomy kata yo mirito go puodho maber, yo ma pi obedo go moromo, yo mitimo go keyo, keto sami keyo, tihakikisha ni kapok itero cham e sito makoro ni koro adhi akane, otuo maber. Ok otuo more mandhim ni anjuka ni ano ka ng'ane gini kakalo kato gikwanye gi muode ka gidhi koro wadhi akane piyo piyo kapok gitieke. Kapok gitieke. Semi kane kapok gitieke no, odhi kethore e sto kacha nikech ne ok otuo maber. Dwano otuo maber, otuo makoro kitoye to go krrr motegno maber. Kanye ka koro ikane maber. E sa sto kacha. E sto kanyo chon ne wakano gik moko e dero, lakini ikuongo iketo gi ogunia, nitie moko maber ni ibola bola dero. Tinde nitie advancement, nitie ogunia ma bende jopur mang'eny ong'eyo iluongo ni pix bag. Pix bag nigi layers moko ariyo adek, ma kiketo oduma iye kata iketo njugu iye to ogeng'o gik moko ariyo, ogeng'o moisture ok donji, kendo hakikisha ni temperature ma iye kuro obedo constant, bedo makare moko opogore. Gik moko ariyo, temperature kaachiel kod moisture, magi gik maketho gik moko e sto. Koro ti gogunia maber mar pix bag mageng'o gigi kik donje iye kanyo. Kitiyo gogunia ma kawaida to moisture odonjo, kute odonjo. Wang'eyo ni piny owacho sani, koro piny owacho kaka ne wasewacho motelo, gin gi dwaro mar mondo mi piny Kenya obed gi chiemo moromo kendo giked gi yore manyalo kelo kech ne jopiny. Nonro mag wuok e kor gwengewa kata nonro mag lope ma wan godo, bende in iwuon kaka jalony neno ka piny owacho nitiere gi nyalo mar timo nonro ni e yo makare? Nikech kinde mokalo chien iyudo ka nitiere apisa mag weche mag pur ma iluongo ni extensional services officers mane giwuotho ka gipuonjo jo, nikech inyalo kel kodhi mayo maber to japur onge kod ng'eyo kuom gigi, kaso bang'e iyudo ka ma ok dhi kelo duoko makare. Kata koponi piny owacho temo dhiro mondo ji obed gi chiemo moromo, piny owacho wuon bende osebedo gi chenro manyiso ka ong'iye kata rombe ma ubedo go manyiso ni gin bende giikore mar miyo japur chang'eyo kuom gik mowinjo bed ni timore mar jiwo chiemo. Apa nitie weche ariyo miwacho ka. Achiel en gima wadendo gi kizungu ni extension, lakini machielo bende nitie wach mar yo mag lope. Ya. Koro achak gi lo
oken simple ahinya kaka ji paro ni kaneno macha to macha black cotton, kaneno macha to macha koro kuoyo, kaneno macha to kanywang', anyalo tiya gi gima dwaro. Law is a bit complicated, opogore molo weche mamoko nikech law kamoro matin nyalo bedo gi pogruok okang' makata mita 10 kende tiyudo ka opogore gi mita 10 makacha kata mita 100 makacha. To wayudo ka samoro watimo recommendation ma blanket, recommendation moriwo gik moko te ni iseyudo NPK, dogo NPK ni gima ji ong'eyo, kata iseyudo DAP, iseyudo DAP iole. DAP en diammonium phosphate. Yes. Lakini matiende ni ammonium waketo ka mantie gi nitrogen, phosphate mwaketo ka mantie gi phosphorus. NPK cha ne nitrogen, ne phosphorus, K cha en mar potassium. Yes. K no is potassium, yes. Mano namba ne nyinge ma chemical. Mar weche mag science. Mag science. Iluonge ni kalium, but wang'e mayot ni potassium. Yes. Koro ji paro adek go kende. Magi luongo ni macronutrients. Macro tiende ni maduong'. Gine nutrients madongo ma cham dwaro. Lakini nitie matindo bende miluongo ni micronutrients. Ma samoro nyalo bedo gi madongo gi to gimoro matin kaka ne awach ni selenium, iron, zinc, onge loka. Tiro ka cham pod ok tim maber. Matindo ma ok waparogi. Koro ng'ama timo analysis mar low nyaka par micro kachiel kod macronutrients. Japur ma serious, japur mongino, nodendo gi dholuo machon ni japur mondiek. Japur mathiri ng'enye. Japur mathiri ng'enye. Ng'eni japur mondiek no onge loko gi kizungu. Maina. Japur mondiek. Japur mondiek kao lopecha. Kwanyo sample ka gi kacha. To tere laboratory to koni pimna gi marache lopani. Yedo ka NPK mung'iyong'iewo pile cha. Nitie mana maber. Lakini mtaalamu mar low biro kono mera ayudo ka nitie gi miremo malo NPK. E pinje molony nitie balance mar micro kachiel kod macronutrients go olos gi liquid. Kati nyisi ni ka akaw liquid marom kama kato ka akaw liquid marom kama kik gi kanyakla mondi pur godo. Tibro yudo ka puodho chiek maber. Okay. Wadonje wach mar jolony ma puonjo oganda gi kapok nikech nitiere penjo moko kato sabene koro ringo mapiyo kabisa daktari. Mar jolony no anyalo wacho kama gitin to kikinyer. Jolony gi ipuonjo gik mang'eny. To ka gidhi kuom japur samoro nikech uzoefu mare mong'eyo go pur nyanya, ong'eyo kuom nyanja ni mang'eny molo kaka jalony. Koro ka jalony tadwa dhir japur nyanya, to japur nyanya ong'eyo maber ni jalony mobiro ira ni to kia nyanya kaka ng'eyo. Samoro jopur nyanya gi ichore penjo jalony cha wach mong'eyo answer ne nikech noseneno chandruok motimo gimiluongo ni trial and error, temo moyudo answer. Koro ng'ani openja penjo mar pimo wiye. Kose fwenyo ni ng'ani pimo wiya to gik mopenja gi to ng'eyo, o develop luoro moro. Koro jolony oluoro jopur nikech jopur riek molo jolony. Giriek moro koso ging'e mang'eny molo jolony. Ging'e mang'eny molo jolony. Nikech en okawo wach achiel kende mopuonjore. Jalony to nopuonjore cham te mochako puonjore wanyama bende wiye. Koro kodhi tidwa nodhi opuonj japur mokawo mana cham adi achiel kende motemo puonjore trial and error mong'e gi marach kuome. Miyo jolony ok nigi chir mar dhi puonjo jopur. Gin gi luoro mar dhi puonjo jopur. Ere kaka koro winjo wakony ma? Kizungu dang wach mana ni capacity building, wamed konyo jolony mondo bed maber mari gi mijing'o no, wamed puonjo gi ka koro wakawo ni in jalony madhi puonjo ji line mar oduma, puonji mondo imed ng'eyo maber ka nyalore to med timne gi training ma ok higni 2 kata higa 1 mane gikawo ka gitimo diploma course kamoro kacha cha. Wayud kaka wamedo timo negi appraisal e kinde ka kinde kata ka dweche adek mondo gibed joma riek bende manyalo bedo gi chir mar romo gi wakulima ka gin gi ujasiri. Alright, an ka gi penjo moko ma iluongo ni nyatega mar Suna Malera wacho ni kare mana myths to ang'o momiyo sirikal nogoyo marufuku kata nogoyo GMO marufuku. GMO ema itiyo godo e machungwa maonge gi kodhi e iye koso to gin safe adier. Mago penjo adek motegno. Inyalo nyiso wach mar machungwa maonge gi kodhi e iye ni kaachiel kod
gimomiyo ne samoro go marufuku wach mar GMO. Machunga maonge kodhi e iye nitie yore mang'eny minyalo losego. To en a technical process, en yo ma explaining a dakika matin ma wan go nyalo bedo machiek matin, lakini en process mar loso machunga maonge kodhi nyalo bedo mana kao machunga achiel koni gi machunga achiel kocha, tiriwogi kanyakla machunga mantie e species mopogore, kiriwogi kanyakla to gima gibiro loso en machunga man gi kodhi, lakini generation maluweno ok bibedo gi kodhi nikech ne ok giwinjore koni gi koni, magi manok nyimine, nok gia kamoro achiel. Koro ka gidhi giromo kanyakla to ok gilos machunga man gi kodhi, mano process mar loso machunga man gi kodhi achiel kwa mfano. Twak mar jalony omiya puonj makare, iluongo ni Andrew Makosewe gawuok Rakoro. Kasto ng'ato wacho ni GMO biro miyowa kansa. Mano en bende pache dhok ong'iso wa nyinge kae. Mage mithe manyisi ka. Kasto ka bende Winnie Nyauyoma Ramogi TV winjore maler Siaya kendo winjo maler kawan koda gin kod mamane, erokamano ahinya. No ka puonj mari medo donjo ka. Ramogi erokamano kuom kelonwa daktari, winjo puonj maber. Nyinga Morisa Ohenga. Wang'ia ni koro kawatieko nikech wadong' gi dakika matin. Daktari, ang'o minyalo ng'iso jopiny kaluwore kod gik ma piny owacho temo dhirogi mondo mi ji obed gi chiemo moromo? Nyaka jopiny tim ang'o? Gin ang'o gin ma nyaka japiny wuon koro mondo mi otim mar mondo chiemo moromo obedi? Nikech ka warito chiemo ma ka piny owacho to nyiso ni nitiere wan bende kama wareme kaka oganda. Ang'o mowinjo bende jopiny timo? Mokwongo nawacho ndalo moro chien ka nitie weche adek ma nyaka wa consider. Wach achiel asewacho to anyachako nuoye miluongo ni intensification, matiende ni wayud kaka wanyalo puro e area matin to wayud chiemo mang'eny. Area condition matin, eneo matin, kata low matin to chiemo ng'enye. Lakini mar ariyo nawacho wach moro ni diversification. Diversification tiende ni ing'eni ka kalausi obiro ka ywero gik moko to yude moro manok oywero. Oywergi lakini yude moro midongo, ikikgi kanyakla. Mano nyalo bedo ni ibedo go oganda, to nyalo bedo ni ibedo go oduma. Seche mo oponi oduma otho nikech oduma ne dwaro kinde mathoth, yude ok ikayo oganda, idongo. To e weche mana wacho go bende nawacho ni intensification ka ibro medo kwan mag ogunia miyudo, lakini kitimo diversification tibro medo ok mana kwan mar ogunia miyudo kende, lakini ibro medo bende gimiluongo ni nutrition, nikech kiko gima nyalo kelo energy, teko, gimoro machielo nyalo kelo protein kata gi micronutrients mamoko, nikech oganda opogore go oduma. So tim diversification mondo oganda go oduma gi gik mamoko go obed kanyakla. Mar adek, yier kodhi mowinjore kama idwa pure. Kapok ichako pur, kapok itimo pur, penji mo to karaka bende njugu nyalo chieke, bende oduma nyalo chieke, koso kal, koso bel. Ere gima ka bedo go to ang' no chieg maber maka bedo gi chandruok. Kiki pura ni asa puro romo koro wapuro uru, wadhi uru mbele. Penjie ni to en ang'o maka puro karaka to nyalo winjore gi lopaka to nyalo golo ne chiemo maber. Yakoromogi magi duto de dwaro ini wuon gi teko ni ini wuon. Magi dwaro gi rieko ni ini wuon gi pachi ni wuon. Erokamano kuom keto Ramogi TV gi penjo mipenjo, poch gi pak mabendo miyo wendo mawaro mabedo go kawuono Dr. Chris Ojewataro, jalony weche mag pur kendo janonro ahinya weche mag pur, aluonge ni PhD nikech mano rang'iny mare mar somo. Setimo nonro e gwenge mopogore opogore, pinje mopogore opogore, pinje Afrika koting'o nyaka Kenya, makoro wadwaro ni mondo wabede gi chiemo moromo ni. Mano emomiyo twak maro ni nyakwara Ramogi biro ni e dhodi mondo inbe kaka japur kata jalo manigi kare moro matin nyalo medo godo kwan mag gik ma ipidho kod kaka keyo mari nyalo bet. Erokamano daktari kuom yudo thuolo mar loso gi oganda nyakwara Ramogi e Ramogi TV. Erokamano. Nyakwara Ramogi mano bende makelo e giko mar wechewa mag rameny piny kawuono. Ka waduogo kata ka duogo wabiro bede chenro mar oimore weche manyien. Ka kamano ne in ma iwinjo chenro ni, poch gi pak oriti masane.